Jatend piny Kenya William Ruto gi thuolo masani nitiere boma ma Mombasa alap mar tukeno ma Mkomani mayudore kar chung' od bura ma Nyali, kama bende oyawo ayanga nyasi maigani mar nyisruok weche mag pur mano ASK. Ruto ne ochopo e kaonti ma Mombasa, kama bende no oromne kod gavana mar kaonti no Abdul Somad Sharif Nasir kautene kod jotelo mamoko. E nyasi maigani igeno ni jopur kod jogo ma bende gin joket mwandu e sektas mopogore mamulo mano mar pur dhi nyiso wigo ma bende gin loso kotendore kod nyasi ma higani, kama bende weche mag pur kaachiel kod bedo kod keyo mabup en achiel kuom gigo ma bende ibiro mipek e nyasi ma higani. And as you bring Parliament to the people, I also want to assure you that we are taking the executive to the people in one of the newspapers. So as those who write newspapers would want us to believe that the State House is an ivory tower, I want to tell them that State House is the